community kanyo to ywak nitiere ni PSS apagadek wuok kamoaye apagadek wuok kama jalupne aye piny Luo mangima counties 4 man gi chiegni milion 4 oyudo lemo ariyo kende kine ni mano pod ni kado toknu gimoro to toknu mathin ing'eyo kode e yor kelo achiel mar oganda ing'eyo matin no ber molo ma ng'eny gimano kitimo itiyone ing'e ni momacho ni gimomi ikaw gi chuny maler kendo ikaw gi erokamano kapok imanyo machielo ing'e ni kuong ikaw matin no kokibadho maduong koro gimichwe mikayo koro inano ka owacho ni kura nomiye ka oyieyo gimichwe mikayo tigene siasa mar Kenya jomoko kura mang'eny demand ga mang'eny lakini kako osenyisowa era to gi ni chunye ni kodwa koro ing'eno ka ne kwaye ni koro manywa kuonde moko imiyo waji kendo no uketo ji uparade ji moko ka lakini okoromo wan gi chuo mosomo wan gi ji mariek koro miwa kuonde mopogore koro sani ker dhi land ambassador nyaka wadhi yudo joluo moko nyaka bed ambassador kas poko land ka nyaka wadhi yudo joluo moko kas ok yier gini gin joluo tiyiero gini gin jo Kenya gin jo Kenya lakini ng'eno koro nyaka balance nikech Kenya nitie tribes 42 lakini nyaka biyud Onyango Tieno Owino nikech ng'ene koro nyose nyise wacha koro gino nie wiye wacho ni joka to koro onge gi dhao lakini koro wamigi ka kidimwaga oketo ambassador oketo ng'ane kama kas moko ka appointments pokntie kata government delivery services poko bed appointed koro mano e gima wang'iyo mbele ka nikech wasekaw matin no warito ni koro idhi medwa maromo nade kidi